kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Party leaders in Seme sub-county, and this in preparation for the... Use the mic. I, David Kipsang Keter, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will gino mabende nyaka gie sani keto gi e atamalo mano mamalo. Wacho ni keto chenro mago mopogore opogore tim kanyo mabende utingo keto ler makare gin moko kuom yorego mago mabende gisebedo ka gitiyogo mar mondo mi giked kod mineme. It is a defining moment. Bende ne okawo okang' mano mar weyo kanyo thuolo jong'anyo mago mabende ne ng'anyo e kaunti ma Kericho kono ka gikwedo mago mabende ne ng'anyo e kaunti ma Kericho kono ka gikwedo nengo mago mag modhi mabende ne nitiere malo. Ne wacho weche mag modhi mabende ne nitiere malo. Ne wacho wechegi kane entiere gwengego mago ma Kericho kane utene kod woman rep mano ma kaunti ma gwengego mago ma Kericho kane utene kod woman rep mano ma kaunti ma Kericho Beatrice Kemei kama bende ne wacho ni okang' market koda mano for you, and you are releasing them for 500 shillings, it is going to mess up our country. Take the example of other countries. 2 years ago in the United Kingdom there were demonstrations. Within 3 weeks, all those that had looted, all those that had broken down other people's business, anybody that had smashed the windscreen of another citizen, within 3 weeks, they're already serving jail time. Why is it difficult in this country to convict criminals even after police have done their job? We want to tell our judges and the judiciary, stop the... comes across that we cannot continue hiding behind the faces of young people who are desperate in life. And I want to challenge is regarding Gachagua. Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja mwenyewe tukuone. Stop hiding behind other faces. Kuja mwenyewe ndo tuweze kuongea. Hauwezi panda ndege hapa, uende pale UK, alafu unapiga simu na WhatsApp. Kama ni mwanaume, piga the normal phone na ukuja hapa ground tukutane. Fred Matiang'i mano mabende siro duond burano mano mar Jubilee owacho ni nitiere moko kuom jod bura mago mabende siro duond bura mano mar DCP mabende otelia kodare. Kiona mood ya country vile iko na mazungumzo yale tuko nayo na watu, sisi hatupendagi kuingia watu kupiga. Sisi tunasema tukutane mahali kazi iko, baadaye majibu itajisemea yenyewe ama namna gani. Na huko msema kweli ni mwananchi, na tutaenda pale tuzungumze na wananchi, sababu Wakenya wanatujua sisi wote and they know what we can do. Wakati wa uongo sasa umemalizika, kila mtu anaona ukweli mahali huko. Twende, wale walitubebea Biblia hapa kubwa kudanganya watu. Meeting you are seeing here today is actually a party meeting, and so we were meeting the party leaders in Seme sub-county, and this in preparation for the coming meeting in Kisumu on the 31st of May, so that we are meeting various segments of the party. Nikal koro lero ni achiel mar oganda mag jokanyanam ema miyo oganda mamoko koro nyalo luorogi, omiyo okwayogi ni ka giyie to giwuog oko giteg duond buch siasa achiel noero. They are the weak. Then we had a delegate meeting. In Kisumu at Royal Swiss last week. Kabende enromo mabende no yuorie kod MCS duto ang'wen mabende wuok e sub-county Roma Seme mana kaka leronwa kod Mikae Mildred Jumbo jod bura Roma tin mano kata MCA no Roma Central Seme Ward. I want to confirm that we held a meeting today. And this meeting was about Gimora Makam 31st to Abru Woka Kwade
e rally maduong' mwadhi bedo Kirembe kaka joseme kawategno kawane chama wa mar ODM. Ne Kala TV Cook Sub County ni Rima Seme Kisumu County and Justice Adoyo. Ero kama na inya Justice Adoyo tokapo dwagoyo manatache county akwayo gi mondo gibe together. Ndwari kende mwaneno nyimwaka. Waneno Dr. Molo. A very good character. Aneno machielo mana uyoma uluga ni health. To ka wange kere ka chieto lith. Nyithindo ma bangu wagi. Wango yul tich kuri. To gin magin gi pala miyudo go tich. Telo noganda bende wayudo kanyo ni jodong Suba e county mano ma Migori koro to wuok oko tung mosuo kod kweth mago mag jodongo moko ma bende wuok oko mano mar tiyo kod nying jaduong Jafeth Riogi e yorno mano mar sidho moko kuom josiasa e county mano ma Migori kono. Collins Gor oikono report makama. Ni ng'ato tugo gi nying jaduong maduong mwaluoro manwa sidho gi nyasi ayanga kato jomoko ayanga kato jomoko dhi tugo gi nyinge ni kerne nitie to kerne onge ma koro dhi tugo gi nyinge ni kerne nitie to kerne onge ma koro en wach mar ariyo mwasewinjo ka ji tugo gi nying jaduong kamano magi ke gini Facebook ke gini kamora mora koro ji mistake jaduong no timo gino to jaduong no nokotimo koro wadwa nyi koro ji mistake jaduong no timo gino to jaduong no nokotimo koro wadwa nyiso joma kamago ni ikre uru wan kodu gi wach luongi gin joma bondege manotero mago ero joma luongi gin joma bondege manotero mago ero joma ige manoyondo to Dungrio gi square yango ni magi gik ma ige manoyondo to Dungrio gi square yango ni magi gik mabende thothne jakel lwenye kor gwenge mabende ogibi yimiyo thuolo kata dichiel nono omedo yango ni jogo kor gwenge mabende ogibi yimiyo thuolo kata dichiel nono omedo yango ni jogo matiyo koda kanyenge ogibi yie mondo mikoro to giweni gi thuolo mondo mi oketh nyinge gin mabende obro kawo ogibi yie mondo mikoro to giweni gi thuolo mondo mi oketh nyinge gin mabende obro kawo ni gonda maget molore koda ka pen chike mago mapacho kaeki nikech kamora mora magidhiye ni an magitiyo gi nyinga gi kawo tipona kendo nikech an kamagi gin gik maketho community nasiemo josiasa ok natam ng'ato dwaro kamagi gin gik maketho community nasiemo josiasa ok natam ng'ato dwaro gidwara e dwerogi to kik idwar gi nyinga omiyo nasu Kala TV kowuok kar chumod bura ma Suna West County ma Migori nyinga Gor Collins. Thoth janeno mar Kala TV yana mar mondo mi agamo yake kidhi mabor bang' thuolo machuok aduogo kae kod weche mamoko. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni pacho ma e odwa janeno mar Kala TV wa yudo weche manyien mago mag ng'end weche kadiponi koka iriwore kodwa magi weche manyien mag ng'end weche mowuok achiel mesowa mano mar kawo weche manyien achwali nyaka e kaunti mano ma Homa Bay. Tony wafike katika shule. Tunaomba mbunge wetu Liliana Chiengogo tafadhali
utusaidie, tunataka barabara. Mimi ni mkazi wa Rabango. Maeneo haya hatuna barabara hata kidogo. Enyewe barabara kimeharibika kabisa. Tunashangaa ni nani tuliyechagua ambaye anaweza kutusaidia kwa barabara. Mtu wenyewe hauwezi ukapita. Ukiwa na mgonjwa akiwa pande hii hapa hivi, hospitali zote zingambo hii hapa. Barabara. Daraja imeharibika, hakuna pikipiki inapita. Kitu naweza kuomba, tafadhali tutengeneze hii barabara ya hapa Ulaya. Ndio tunaweza pita. Wamama wengi wao wanateseka. Kuna mama wenye wanaenda kuzaa hawezi pita kwa hii barabara. Wengine wanakufia kwa njia, wengine hadi wanaumia. Juu hakuna wenye wanaweza fika kwa hospitali. Mvua ikinyesha hii barabara hatuwezi pita. Juu maji inajaa. Public hospital was alleged to have committed suicide, citing mental torture from their supervisors. Any form of abuse, whether physical, emotional, or sexual, is not only a betrayal. Mani Ngunjiri ochayo ling manuma bende jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka olingode weche mago ma moko kuom jotelo ma oluore osebedo ka olingode weche mago ma moko kuom jotelo ma oluore osebedo ka wacho moloyo to weche mago ma bende nyalo seyo tulo e pacho kae. Moloyo to weche mago ma bende nyalo seyo tulo e pacho kae. Ngunjiri wacho ni dine bed gima ber ka jatend piny Kenya ne wuok oko kendo Ngunjiri wacho ni dine bed gima ber ka jatend piny Kenya ne wuok oko kendo kumo weche makamago kata jotelo makamago. Kwa UDA kuunganisha watu yote. And you are the president of this country. You cannot agree to people who are provide. Useme hapana. You did not say about it. Useme hapana. You did not say about it. Wameanza kupiga kidiki. What is the problem? Yaani mtu akifukuzwa ngambo ile, unaroa watu yako waanze kupiga kabila moja. Surely. You could not have stood. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.